kama gie sani koro dani mondo wang'i weche motenore kod odiochieng' ma idhialo kawuono, en odiochieng' mar pi e piny mangima. Oganda mathoth ahinya osebedo ka yudore kama tek kotenore kod weche mag pi Nyakwaramogi. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono piny ngima oketo tarik 22 dwe mar adek tenge. Kochakore higa mar 1993, piny ngima ne oketo tarik 22 dwe mar adek higa ka higa kaka odiochieng' mar puonjo oganda ewi weche mag pi kod ler. Oseyudore ni joma thoth ngimagi bedo matek kendo yudore kama rach kaluwore kod bedo ni ok ging'eyo gigo motenore kod weche mag pi kod ler. Mano odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ng'ado rieko ne oganda ewi midhiero mar nok mar pi makelo chandruok ne ji maromo bilion 2.2 e piny mangima. Nyakwaramogi, odiochieng' ma kawuono ni king'iyo kwan mag ji duto manitiere e piny mangima, iwacho ni bilion 2.2 nitie kod midhiero motenore kod weche mag pi. Mano emomiyo ing'ado rieko gie sani. Odiochieng' ni isiro kod bad riwruok mar pinje piny mangima mochung' ne weche mag pi miluongo ni UN Water. Ma en odiochieng' ma riwruok mar pinje piny mangima ne oketo mondo mi bade mochung' ne weche mag pi ong'i okenge mopogore opogore minyalo puonj godo piny e weche motenore kod pi Nyakwaramogi. Odiochieng' ni bende nyiso ni piny mangima oikore mar keto okenge makare mabiro neno ni puonj momiyo oganda, rieko mong'ad ne oganda okonyogi e chopo lek mar piny mangima bende. Odiochieng' mar pi e piny mangima ma higa ni geto keto lokruoge madwarore e kedo kod midhiero mar nok mar pi. Inyalo paro kata piny Kenya Nyakwaramogi ni weche mag oro kaachiel kod nok mar pi osebedo ka en midhiero. Mano emomiyo odiochieng' ni oketi kod riwruok mar pinje piny mangima mondo oket lokruoge madwarore. Ng'eni to gin lokruok mage ma koketi to biro kelo ber ne jopiny e rakruok gi midhiero mikelo kod nok mar pi. Nok mar pi kelo midhiero kaka tuoche, kech kendo onyayo lweny. Ng'ato nyalo penjore ni ere kaka nok mar pi nyayo lweny. Nok mar pi nyayo lweny nikech king'iyo kuonde ma pi nokie to nitiere jogo ma ogeno kuom pi kotenore gi weche mag pith mag jamni. Ka gidhi mondo gidhi gidwar pi manok mayudore e gwengegi, tiyudo ka koro samoro lweny kod tulo wuokie. Mano emomiyo nok mar pi oyudore ni kelo nyaka lweny, tuoche, kaluwore ni pige ma bende samoro ji tiyo godo manokgo gin moko ma koro itiyogo gi dhano, gi jamni, gik moko mathoth donje eigi. Ginyalo bedo kod kute moko ma odonje ma koro kelo tuoche. Nok mar pi Nyakwaramogi bende kelo weche mag kech nikech kata weche mag pur ka itiyo kod lony ma nyasani mag kuoyo pi e puothe bende koro ok nyalore nikech nok mar pi. Ka wadhi nyime kod gik ma imenyo e odiochieng' ma kawuono ni, e higa mar 2015 piny mangima ne owinjore kokalo e ageta mar 6 mar dongruoge manyalore miluongo ni Sustainable Development Goals. Gin gik ma oyud ni gin chenro mag dongruoge manyalore kopo ni oketo okenge makare. Namba mar 6 eneno ni e higa mar 2030 ji duto obedo kod pi maler e piny mangima. Higa mar 2030 Nyakwaramogi, kama wantie kawuono wadong' mana gi higni maromo 6 gi dweche manyalo romo 9 mondo wachope e higa 2030. Nyiso ni okenge midwa ni oket sani nyaka temgi mana gi e kinde ni eka inyalo chop ageta mar 6 ma otenore kod gigo manyalore mag dongruok miluongo ni Sustainable Development Goals kata SDGs namba mar 6 madwa ni mondo mi piny mangima kochopo higa 2030 bed ni ng'ata ng'ata e piny mangima nitiere kod nyalo mar yudo pi maler. Ka wadhi nyime Nyakwaramogi kotenore kod weche mag gik ma imenyo, dwaro ma higa ni en ni owinjo bed ni higa ni bedo kinde mar chiwruok ne chopo lokruoge madwarorego. Nitiere lokruoge midwa ni mondo miketi mondo piny mangima obed gi pi makare kendo oganda duto bed ni gi pi maler kendo gidak e alwora makare. To iwacho ni higa ni ema idwa ni mondo ket chiwruok. Pinje nyaka koro bed gi chiwruok mar neno ni ochop lokruogegi. Piny owacho mag pinje e riwruok mar pinje piny mangima UN biro kanyakla kendo gichiwore mar chopo ageta namba 6 mag chenro mag dongruok manyalore miluongo ni Sustainable Development Goals. Magi gin chenro manyalore kendo ginyalo dhi nyime ka giyudo sir makinde ka kinde. Mane emomiyo achiel kuom gik mimenyo e romo kata e odiochieng' mar dhialo nyasi mar ringo odiochieng' pi e piny mangima. Nyakwaramogi, ka wang'iyo moko ma bende otenore kod weche mag odiochieng' mar pi e piny mangima, koro en penjo ni in kaka ja Kenya, in kaka dhano manie
piny mangima. In achiel kuom jogo modak e kindeni ma bende midhiero motenore kod weche mag nok mag pi kaachiel kod weche motenore kod alwora osebedoe. Be nitie giming'eyo? Bende ing'eyo ni ji 1.4 tho higa ka higa kaluwore kod weche mitudo kod weche mag tuoche mag pi kaachiel kod chandruoge mag nok mar pi. Ka ji maromo 74,000,000 to nyalo biro wito ngimagi kinde mabiro kaluwore kod tuoche motenore kod pi gi chido mar alwora. Bende ing'eyo mano? Ma kaluwore kod lipot mar riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO manogol higa mokalo mar 2022 nyiso ni ji 1.4 tho higa ka higa, ka milion mamoko maromo 74 to nyalo biro wito ngimagi kaluwore kod tuoche motenore kod pi kod chido mar alwora. Mano penjo mawinjo bed ni koro sani iyudo dwoko mare kendo ing'eyo. Nyakwara mogi ka wang'iyo gimachielo mowinjo bed ni ing'eyo, penjo machielo mowinjo bed ni ing'eyo kotenore kod wach mar odiochieng' mar pi e piny mangima. Wang'iyo ni to bende ing'eyo ni kawuono ni ji maromo 2 billion, mano mana nyiso ni chiegni ji 2.2 billion, manyiso ni ng'at achiel e kind ji 4 e piny mangima. Sama wantie kawuono ni kamuchokorue, ka un ji 4 to ng'at achiel e kindu, kwagoyo kwan mag piny mangima, ok yud pi maler mar modho. Ni kawuono mawawuoyeni ji 2 billion, manyiso ni ng'at achiel kind ji 4 e piny mangima ok yud pi maler mar modho. Ma nyiso adier ni nitiere midhiero momako piny mangima kotenore kod weche mag pi. Ma bende kaluwore kod lipot manogol kod riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO kod bad riwruok mar UNICEF, ma en bad riwruok mar pinje e piny mangima midendo ni UNICEF. Manogol dwoko ni kata nonro ni notim higa mar 2021 Nyakwara mogi. Nitiere penjo machielo mar bende ing'eyo. Wadwa ni mondo wanyisi gima ing'eyo machielo kotenore kata gima inyalo ng'eyo machielo kotenore kod weche mag odiochieng' mar pi e piny mangima. Be ing'eyo ni ji 3.6 ma gin nus mag kwan ji duto e piny mangima. Nyiso ni ji duto e piny mangima chiegni gin 7.2 nikech koro samin na wuoyi ni samoro nitiere ng'at moro monyuol kendo momedo kwan no Nyakwara mogi, en ni ji 3.6 ma gin nus mar oganda duto manitiere e piny mangima odak e alwora mochido. Be ning'e ni nus mar ji e piny mangima odak e alwora mochido? Nyakwara mogi, be ing'eyo ni 44% mag pige ma itiyo godo e udi ok gin mothiedh makare? Kata mana e odi kanyo, kata kundi ma itiye, samoro kari mar tich, inyalo no ka un jogo ma utiyo gi pi, to ng'e ni samoro pigno ok othiedh e yo makare. Dwaro mar tiyo gi pi e piny mangima kaluwore kod odiochieng' mar ng'iyo weche mag pi ni, igeno ni biro medore gi 55% kochopo higa mar 2050. Nyiso ni dwaro nitie mondo lokruoge ma itimo sani Nyakwara mogi, mondo mi lokruoge motimgi kata moket kawuono e romo ma higa ni okel lokruok ma kopo ni dwaro mar 55% ni biro chopo, to yudo koseketo kenge mong'ith kendo makare, layo ket mopuch ma biro konyo mondo ji duto bed gi pi maler. Nyakwara mogi, koro adani mondo wadhi ane Kisumu kama